Chiemo kata. Kapod nitiere weche ma kamago, jokanyo mag Linda Mwananchi dwaro mondo mi omaki jaod bura ma Homabay Peter Opondo Kaluma. Kaluwore gi weche mane owacho motenore romo mar kweth Linda Mwananchi County ma Homa Bay. Ka giloso e boma ma Kisumu, giwacho ni weche ma kamago gin ma siayo oganda kendo owinjore kaw ne ondamo mager mar chik. Gimedo ni moko kuom jogo ma nyomonjogi gin obila moriwo lwedo kod kweth njore, chal mokelo hinyruok ne oganda kod monj mag kuonde ohala. Kuonde moko go wadhiye kata nyocha wan Soi, wan yo Eldoret, kwadhiyo rally maru nani, maru ginene, mokalo mane wadhi Western cha, Trans Nzoia. Kata ndeke wa nopiyo nini, Rift Valley, but Eldoret Airport. Onge gima notimrenwa kata matin. To wakwayo polise mondo ka piny pok oru omako Pondo Kaluma, to nikech kok omako Pondo Kaluma, to wabro kawo chik e lwetwa. Ithuowa kaka oganda, joka moko gi to ok gore nang'o? Lith to ok chwer remo. Nwaneno bunde tho gi wang'wa. To jopiny ok nya, jopiny nya bedo gi tear gas kogolo kanye. Ntiere jok moko mantiere e sirikal ma be ne nitie gini. Wadwaro uchunguzi mondo otim mapiyo. To kok nya mako Opondo Kaluma, to nyiswa niya, Opondo, in, Opondo is above the law mondo jopiny omake. Jalup ogaye mar Jubilee